Enotieno mara tarik adek dwe mar abiriyo higa mar 2025 inie wang' sane weche manyien mag oimore ka gikone ringre Albert Ojwang ochopo pacho e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano wach marach ni moko kuom rowere mabende ne oromo ne ringre mar Albert noting'o ringre no modhigo nyaka e tesend obila mabende kama ne gichuo magi wang'o tesend obila mamawego giteo mach ma giketho mwandu mani kanyo koromogi. Bende weche mamoko en kotere koda duoko mag bero mag moko kuom rowere mabende nowito ngimagi e koluwore kod ng'anyo mag Gen Z manobagi e gwenge mopogore opogore e pacho kanyo koromogi. Magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Kweth rowere wang'o tesend obila mamawego kama ne gidhi achiel kachiel gi ichwang' ka giting'o ringre Albert Ojwang manyocho negi e tesend obila ma Central Nairobi. Alikuwa bibi ya kwanza na huyu ni wa pili. Sasa jamaa ametuzina na hapa. In the year 2007 they killed the first wife. And that's why the community was suspicious. Obila makisino no nek mar jago moro ma jopinyo nego ka itude gi nego min ode kendo tedo ringre ma omiyo nyithindo ochamo. Kopo ni iyao lewe tibro doka nigi adhola mang'eny nyaka gams mag nigi adhola. Koro yudo ka chiemo bedo matek ne dhano. Sirikal Kisumu olando muoch mar tuo jamni mar achany maketo ngima jamni go kamarach. Machiegni koromo gi tudri kodwa namba mar ote machuok en 236 bende yudo kanyo e mbui mopogore mag oganda. Wantie achiel kachiel e mbui no mar Facebook, YouTube, mbui mar X kachiel koda TikTok gi Instagram. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni kweth mar rowere ne omonjo kendo tia mach e tesend obila mamawego mano mantiere kaunti ma Homa Bay bang' ka ringre mosenendo Albert Ojwang liplip e sama ne ochop kode pacho ne ikruok ne ik mare. Rowere go ne owuodho oko sanduku ma oting'o ringre Albert manyocha onegi e tesend obila ma Central Nairobi kendo ting'e nyaganglo ka gichomo kode tesend obila no, gino mane omiyo obila man ni kanyo oringo. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, tendo obila ma Homa Bay oyango ni osechako nonro koda pedha e wi timno. Kar saa 7 mar odiechieng' ringre Albert Omondi Ojwang ne omulo senta ma Lida ka chud bura ma Kabondo Kasipul kendo chendo ne nitie matero ringre e skund primar ma Nyawango kama ne chendo nitie ne jopiny ne dhine ne ringre ka itere dala wuongi motelo ne nyasi mar iko odiechieng' makiny. E senta ma Lida rowere miche gi miche ne odino ne kweth nyamburko mano ting'o ringre Albert Ojwang ka giramo ni nyaka ne ter ringre no endo e tesend obila mamawego kama ne okwongo tere Albert kinde mane omake gi obila mago kwach kiche dalagi. Mijing'o mar wuon Albert Meshak Ojwang temo loso kod rowere go eko mondo ne giyie ringre oter pacho ne ogore e Luanda. Bang' thuolo madirom saa achiel, jopuonjre go ka oriwore kod jopiny moko ne ogolo sanduku mano ting'o ringre Albert Ojwang e nyamburko ka giting'e nyaganglo e gokgi kendo wuotho gi tiendgi chiegni kilomita 3 nyaka e tesend obila mamawego. Kweth rowere go ne omonjo tesend obila no mane odong' nono bang' ka obila mane nie iye kanyo ne osetomo ng'wech kendo ka rowere go eko noketho kendo muko gik moko kama oting'o signboard manyiso tesend obila no kendo turo chuma mane ong'awe bandera mar obila ka mondo mamoko manie tesend obila no kama oting'o kombe bende ne giketho e kinde no. Bang'e to ne gitia mach ofis OCS e tesend obila mamawego gi ofis migoye lipot e tesend obila no kendo ting'o ringre Albert e gokgi ka giwuotho achiel kachiel nyaka dalagi. Kar saa 9:30 mar odhiambo ringre Albert rowere go notero nyaka dalagi ka chenro mane oketi mar neno ringre kod jopiny e skund primar ma Nyawago ne otore. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem ne okwedo tim makamano kane okone girito jorito maggi mar chako timo nonro matut e wachno ka okone kamika ne gige lweny tesend obila no to ne okomul ringre Albert Ojwang kine iki e dala wuongi mantie gweng' ma Kakoth e kar chud bura ma Kabondo Kasipul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Erokamanya Ali Abich kopogore gi mano en gikone to Ndiangui Kinyagi rawera ma osebed ka imanyo kuom ndalo ne ochope do tieng' chang'wen ni mabende jatendo Okwach Kich ne ochiki mondo mi ochopie do mar lero kama entiere. Burano kata kamano ne ok odhi nyime bang' familia mar rawerano okwayo do thuolo mar dhi twagi wuodgi mar ng'eyo adier ewi lal mar wuodgi ka obila bende omi chik mondo kik ndhiye. Lydia Okeyo ni kod ler. Saa 4 okinyi mirima ne omako familia mar Ndiangui Kinyagia e kinde mano ochopo e doma Milimani bang' lal kuom ndala 12. Seche machuok bang' rawera no ochopo e doho, jatendo Okwach Kich Amin Mohamed bende ne ochopo kaluwore gi chik mane ogol gi doho mane dwaro mondo mi oduok penjo e wi lal mar rawera no. There was an order issued to the DCI that first he appears here in person to produce Mr. Ndiangui or his body, or to explain to court why he can't be produced. Ndiangui Kinyagia owuok out of nowhere to liele bende gi makas to manga mapok no liedo kuom higni 5 manokalo. Koro inena ni ntiere gik madhi mbele ya. Kata obedo ni geno ne ntiere mondo mi winj burano, mondo mi winjie koya kuom Amin Mohamed, familia mar Ndiangui kokalo kuom kinde maggi ne ochungo burano kendo kwayo mondo mi migi kinde mar dhi twak gi wuodgi mar ng'eyo chalne kendo tere kar thieth marango kadiponi en kod songa moramora. I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him. And since he still appears to be very traumatized, we urge that any time in the course of next week, we'll be given an opportunity to come back to this court so that he is able, and ourselves we are able, to be of further assistance to the court. Kata kamano, okinde mano nyuandie burano kotene kod Martha Karua ne ni kod dwaro mar winjo koya kuom jatendo Okwach Kich Amin Mohamed e wi lal mar rawerano kagiseo lal mar rawere ma osebedo wer okinyi gi otieno e pacho kae. The answers the DCI may give may help save the court the time we have spent. So we are seeking your indulgence that now that the DCI is here, we at least can deal with matters of compliance. Questions ne odhuro ka kabisa, but tarik 18 gi tarik 24 dweni pod wadhi bedo kode e odoka. Jang'ad bura Chacha Mwita kata kamano no ochopo kare dwaro mar familiano kendo ochwalo mbele burano kabende ogolo chik mondo mi kik obila make. I'll pray that when the court is making directions as regards to the second petitioner, the court consider issuing an order restraining his arrest. And now that the second petitioner is in the court, it's proper and appropriate that the family has time with him together and their advocates and take instructions. If they want a statement from him, we are ready to record it. I'm sure once we have a briefing with him as to what has been happening to him for 1 week, we will be able to advise him on what to say, what not to say. Ndiangui ne olal tarik 21 dwe mokalo kendo familia mare ne odhi e doho kendo donjo ne Okwach Kich kuom dhiye. Burani koro igeno winj tarik 18 gi tarik 24 dwe mar abiriyo kama apis Okwach Kich biro lero ne doho pono ni rawera Ndiangui Kinyagi ntiere kod duoko ewi burano kata oyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Milimani High Court, Nairobi. Ringre Boniface Kariuki manochiel gi magina e chimbo ma Nairobi otimne bero kendo report mar bero ofwenyo poklo mamoko 4 mag lisasi matimore ka e doho ma Milimani. Jang'ad bura Ben Mark Ekuya ochiwo ndalo 7 mar medo dino ne achije 2 mitudo gi chielo Kariuki gi lisasi e finya kidi lero mathoth. E doho ma Milimani enyim jang'ad bura Ben Mark Ekubi obila riyo mabende ya chije mitudo gi chwado gi lisasi ja ohanda Swekra Boniface Kariuki nochwal motelo ne chwalo gi e doho apis jamin wachno kwayo ndalo 14 ma medo dino ne Clinzy Barasa kod Duncan Kiprono. Kata kamano ne gichopo winjruok kod okinde mochung'ne achije go e bura ma medo dino ne gi kuom ndalo 7 e tesendo bila ma Capitol Hill buore Nairobi. Paro mabende doho no yiego. I have just confirmed because I've seen there was a prayer scene with regards to DNA. But I must inform the court that there was an agreement to the extent of the extension of time. And the parties agreed
at 7 days. Komachielo, eka thieth ma Kenyatta, bero notimne ringre Boniface Kariuki. Kaluwore gi lipod bero, Kariuki nochwad machiegni gi magina, kendo nochako yudo pokla 4 mag lisasi, gino manokelo ne hinyruok mag wich. Matok golo poklo mamoko 2 e kinde manotimne yengo. The cause of death was severe head injuries due to a single gunshot. The brain is quite disturbed, and the chances of survival are very, very, very minimal. The operation which had been done, I think, to remove the bullet particles, they did, but some of them there were still some particles in the brain. They are rubbery and blackish, and the brain is quite destroyed. Kwayo maduong' mar familia mare en ni ratiro yudre ni Kariuki, wirani noko winjore owit ngimane e yo makamano. Sasa tunapanga venye tutahamisha mwili, tuitoe huku, tuipeleke KU Thika Road. And then from there tutakuwa sasa na maombolezi. We don't keep a body for long, so we are left now to deal with the case, and then we have to rest our dear brother, cousin, and a son to uncle to rest in peace. Kariuki ibiro kow kare mogik mar yweyo tarik 11 dweni e gwenge ma Kangema. Brian Dungu Kariuki ma jahigni 17 manochiel gi magina e boma ma Ol Kalou County ma Nyandarua bende notim bero ne ringre mare. Lipod bero fwenyo ni Ndungu nochiel gi magina diriyo. Dwaro mar familia mare chalo mana gi mar familia Kariuki ni piny owacho nyaka koro donjre wachno mondo rawerano oyud ratiche. Nimefurahia leo juu tulikuwa tumeenda kufanya postmortem na risasi 2 ametolewa risasi 2 kwa mkono ya light, na nimekubali juu imeonekana. Na sasa ninaomba serikali haki ya mtoto wangu ipatikane juu ni mtoto mdogo. Hakuwa ameenda kuimba, kufuluga, alikuwa kazi yake tu. Imekuwa so painful since Wednesday. Na tunaomba tu tafadhali, like a presenting Gen Z, hii hatutaacha hivyo. Efinyakidi, Ramogi TV. Kopogore gi mago en jatend migawo matudruok gi lony manyasani William Kabogo onyiso od bura ni piny owacho ne ochungo chenro mar keyo weche achiel kachiel e kinde ng'anyo kaka yo mar geng'o nyithindo kuom neno tulo kod lweny. Jod bura oseo sirikal kuom temo rocho tije mag ute fwambo ataro mar chik. Ma en lipot mar Chris Owino. Juma achiel nyaka ne sirikal chungu chenro mar keyo weche achiel kachiel e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z, piny owacho oko mar chiwo ler. Jatend migawo mar weche mag tudruok William Kabogo wacho ne gikawo okang' makamano kaka yo mar geng'o nyithindo kuom neno lweny mane ochuo chieng' e kind apisas mag obila kod jong'anyo. Generally, the main reason of switching off was within the parameters of the watershed period. There was a lot of violence being aired on national TV, and that violence, in my mind, within what we have said, was being aired when children and such like persons were watching TV. Jokanyo mag komiti mar od bura mochung'ne lony manyasani osiemo sirikal kuom tiyo gi chikno e pano timbe mag obila majendeke mag chielo jopiny kod magina e kinde ng'anyo. How do we situate it in a way that it is not left to the whims of the CS? So please find space where you're not looking for it under watershed this or watershed that. Provide for circumstances in which live streaming can be stopped and when it cannot be stopped. Kabogo lero ni piny owacho ok nyal bedo gi paro mar tamo ute fwambo chwalo lendo achiel kachiel e kinde ng'anyo poni ng'anyo otim e yo mar kwe. But if we can emphasize that we need to have a peaceful country, because picketing is allowed by our constitution, and it simply says peaceably, unarmed. Okang' makamano ne ose kod riwruoge makedo ratich oganda kaachiel kod jotend ute lamo kaka yo mar temo duoko piny Kenya e mudho. Doho ne ogolo chik makumo sirikal kuom chungo chenro mar keyo weche achiel kachiel e kinde ng'anyo nyaka bi winj bura mane ochwal e nyim doho e wi wach makamano.
Jan Bura Magem Elisha Odhiambo korosingo mar makbure doho ni manenja ten migao mararita Laktar Fred Matiang'i kalore gi ringre oganda manibolo ya ora mayala kinde telo mar Jubilee. Elisha olero ni jodak Magem ne okalo e mate kalore kod kwan ringre ji mane wito kanyo kendo koro nyaka migi ratiro. Otema kamano sirikod jotelo mamoko mane otene e kinde twag gi jofwambo. Matiang'i owacho ni no under his watch Gino Kate Rivayala. Ebo mi ado tere court for two things which you are still considering. Either to buy him from vying mondo kiko chung at all, negate those crimes against humanity. Number two, either to call on him to compensate your game. Mondo chulwa kumbudis mano ket pain. Mano for me is more important. Mondo ngado ko ket your fees, ingeni ultimately nyaka bedni ibodwari mondo all the fogik manetimo kaini office kendi. Nakumbuka tulikuwa na PS wa Interior Kibicho na kukuwa na kelele kama hii ambayo tunaona sasa hizi. Sasa PS ni Omolo na ametoka mkoa mwingine, inakuwa sasa lazima atolewe. Na sisi tunataka kusema kwamba wale waneneza ukabila wawachane hii mambo ukabila. Kenya lazima tuwe watu moja, tuongee na sauti moja. Sisi tunataka kusema kwamba vitengo za polisi ziwachwe zifanye kazi yao. Vitengo kama ya Haji, ya NIS iwachwe ifanye kazi yao. Kwa sababu hao ni maofficers ambao sio wanasiasa, watu ambao waliapply kazi zao wakapata. Sisi tulienda kwa wananchi tukaomba kura tukapata. Now we are asking the former deputy president, who is the architect of all this, we are asking him to go slow on the rhetoric, to go slow on the hate, to go slow on the revenge that we are seeing, and ensure that we as a people are able to live in a peaceful manner. Kawadhi nyime ni kweth jod bura mag Kenya Kwanza kod mago mag sero serikal okwedo weche mag ndhicho maitudo godo bila pachoka kagiseyo kweth mag Rigathi Gachagua ni emabiyo seyo kuom obila. Kagilose County Mataita Taveta kotene kod jalop jatend piny Kithure Kindiki jotelo go kone kweth makero serikal tesre mondo many telo e yo moriere mok tiyo kod rowere e thuogi kod piny owacho. Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao wanataka uongozi, tafuteni kwa amani, tafuteni kwa heshima, tafuteni mkijua muamuzi ni mwananchi. Watu wa Taveta, vita vyetu sisi vile ninavyovijua mimi ni kupigana na mambo ya mashamba, mambo ya maskini, mambo ya maji, mambo ya njaa, mambo ya barabara, mambo ya afya bora, mambo ya mashule bora, mambo ya maisha bora, mambo ya uchumi bora. Hatupigani vita ambayo siyo vyetu. Tumekubaliana. Leo asubuhi tumeona yule kijana ambaye DCI anaambiwa kotini amproduce kotini, na tuliona sisi tukashuhudia DCI akisema ya kuwa pia DCI wanatafuta huyo kijana. Sasa leo amejitokeza akasema haku ametekwa nyara. Viongozi hawa ndio wale walituambia ya kuwa hatukuwa na shares. Hawaamini ya kuwa Wakenya wengine pia wako na haki ya kupata mambo ya maendeleo. Wangapo wanasema sisi tunataka kuungane tukue Kenya moja. Kenya yetu ni moja, mahali mtu ako na makao, mahali anapata riziki, mahali mtu amejipata na hapo ndio anaishi, hapo ndio kwao. Kweli si kweli? Kweth makero serikal tesre ka otelnegi kod jatend duond bura mar DCP party Rigathi Gachagua owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto ka giseye kuom rem chopo kare singo mage ne jopiny. Kwethno mane otimo limbe Imo mar Kenya olorore Vihiga, Kakamega kod Trans Nzoia kaka yo mar medo yaro mbi margi Imo mar Kenya. Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nikiwa pale Musalia na Weta wakaweka mkataba na Kasongo ya kwamba Kasongo akiingia atapatia watu ya magharibi 30% ya serikali. Wao wameshikana. Mimi na Rigiji tulikuwa namba 2, sio? Na sisi tukishikana si wataenda nyumbani. Hata wakati tukichagua viongozi, watu wangu munisikie, lazima tuangalie watu ambao wanakuja kutufanyia kazi. Tumeelewana?
Hatutaki viongozi ambao wakati vijana wetu wanauawa wanapiga makofi. Mumejua ile kazi tumefanya mbeleni hapo ya kusafisha elimu Kenya hii na mambo mengine mengi. Hii kazi tunataka tupewe. Hawa kazi imewashinda ichawashinda. Jatend piny William Ruto yango ni serikali oseketo maino mar bero sekta mar pur ka gichiwo sir ne jopur kokalo kuom chiwo gige pur ma nengogi ogonyore. Ka wacho ni ma oseneno ni chenro mag kelo cham pacho ka kowuok e pinje maoko odok chien. Kane twagi jo Kenya modak e piny Ingresa, Ruto bende odok ne okumba thieth manyien mar cham kaachiel kod okenge ma serikali oketo mana ne sekta mar thieth kaachiel kod mano mar somo oriere. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa nigi ler. Kotieko limbe mare piny UK nyoro, jatend piny William Ruto ne obago twak kod jo Kenya modak e pinyno ka oyango singo mage ne piny Kenya. Olero mago mosetimo pacho ka e migepe mopogore opogore. E sekta mar pur, jatend piny oyango nigi keto maino mar neno ni nengogi molwar ka owacho ni kaka sirikal nigi kawo ting' mar chwalo teko kod omenda ne pur kaachiel kod gik pur ma nengogi oyueyo kama oting'o mbolea kaachiel kod kothe ma opogore gi keto omenda e chiemo ma nengogi oyueyo kaka ne itimo e kinde mokalo. Instead of subsidizing consumption, which never solves any problem, we were instead going to invest in production. We put more money not in subsidizing unga, not in subsidizing fuel. We put more money in subsidizing fertilizer, seeds. Ruto wacho ni ma osemiyo keyo mar cham osemedore nyaka ogunde milion 75 mag oduma kipimo gi milion 44 higa mokalo. Bende chenro mag kelo oduma pacho ka osedok gi atamalo 80, kamano mar sukari olwar gi atamalo 70, kamano osemiyo sirikal ong'ado omenda mitiyogo e kinde ka kinde mar kelo cham go kowuok bilion 500 nyaka bilion 280. Our maize production has gone up by 50%. From 44 million bags last year, we harvested 64 million bags. This year, we are targeting 75 million bags. Because of the interventions we've done in the agricultural sector, we have reduced imports of maize, for example, by 80%. And we have reduced imports of sugar by 70%. We have been spending 500 billion Kenya shillings every year to import food. This year, I have reduced from 500 billion to 280 billion. To sekta mar thieth, jatend piny oyango ni okumba machon mar NHIF ne okonywando jo Kenya duto ka ipimo gi okumba masani mar SHA. Ruto wacho ni giseloro ute thieth mar 1,000 mabandia kendo ma osebedo ka lodho omenda kuom jopiny ka wacho ni giseneno ni ute thieth duto otiyo gi lony manyasani e choko nonro mag jotuo mondo tiek midhiero makamano. We have a health insurance scheme that leaves no Kenyan behind. We have closed down 1,000 fake hospitals because there are still those who want to change. For example, somebody has gone there for an outpatient. They want to change it to be an inpatient so that they can claim more money. Those ones, we are going to shut them down. E sekta mar somo, jatend piny oyango ni midhiero mane okwako lai manyien mar somo mar CBE kaachiel kod chenro mar chiwo omenda ne jopuonjre mag mbalariany oserie. Owacho ni giketo maino mar neno ni nok mar jopuonje skunde orumo ka gigeno ndiko e tich jopuonj mar 100,000 ka chop chak higa manyien. Oyango bende ni klese 23,000 oseger e skunde pachoka kendo ute timo nonro kata laboratories mar 1,600 bende oseger. We have hired 76,000 teachers. We are hiring another 24,000 teachers before January. We have put up 23,000 new classrooms. 1,600 new laboratories are being built. Jatend piny William Ruto bende olero ni ka opogore gi chiwo tije chenro mar gero ute ma nengogi oyueyo geto daro jo Kenya maromo milion 7 kowuok kuonde dak maongore. We have a pipeline of 700,000 houses. You've seen the numbers here. And we are going to not only create jobs, not only create industries, but we are also going to get rid of the 7 million Kenyans who today live in slums. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Nyakaramogi kanyo odo ni mwakawiyo machuok chenro en mara wimorena ku oro ote kaeni
Hello Ramogi TV and Samuel Ogola Odeyo kawuok Yoma Manywanda wach mar Albert Omakodhoga olit jadala wa bat Nyasaye biro konyo Kenya. Newsletter ka an wange lungo kadem mos nama manamin Kennedy gi jaoda min Precious and Clinton mar wange lungo kadem. Ramogi TV mama kosore Frederick Ouma katagabo ward Minadundo kane nyakune Gotoma Bay County wani malergi mino Pamela jaoda Cecilia wan kodi nyakagiko aworo gimatimore Kenya Nyasaye oritinwa piny. Rest in peace Mwalimu Albert. Ramogi ler kendo winjore makare kada kamano sirkal owinjo tim nonro makare kendo keta dier kuom gima dine bedni okelo midhiero mar thoe e ndarasha nigi Nyasaye mondo migi mijingo ma wuod Sela. Ramogi TV mama kosore paroni asesa modi pot mari Ramogi aluo weche manyien kawuok e gwenge mag Sakwa Bondo pot gi paka ne Ramogi TV jopinyo wechayo polisi ahinya chieng' moro ne wagombgi Honorable Rogers Roy awura mar Barkowino erokamano nyako Ramogi dakika 24 tok sa 3 wadhi yo machuok pod odogi weche mathoth. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech Injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo obila ma Kisii timo nonro e wi nek mar jago moro ma jagni 50 ma jopiny onego ka itudo gi tim mar nego minode ni kaeto tedo ringre ma omiyo nyithindo chamo. Kaka Cynthia Onyango miyo waler nonro ma oyiw yango ni jago ni yande osenego miyo machielo e yo makoch kendo ne osetwe e jela. E gweng' ma Sugubo Bobasi e kaunti ma Kisii, timo mako dho jogweng' kendo lokoyo e chuny jopiny tielo machielo monjo it kod wang' oganda. E apayani, buru marateng' ti nenore kama jopiny oa wang'o e ringre Steve Onserio. Steve
Kaluwore kod jogweng' ne ogoma owang' miri bang' mawachore ni yande onego jaode Evelyn Nyaboke ketho mapok oyangore kendo bang'e tedo ring dend jaodeno ma opidho nyithinde 2. Kaluwore kod jodak, nyithindo Onserio osebedo ka penjo kama min gi nitiere kuom kinde ma ogwaro, to wuongi osebedo ka nyisogi ni min gi yande odhi wuoth kama bor. Mama yenu anaenda kwa alikuwa atarudi. Alikuwa anaambia watoto hivyo. Kufuatilia kaenda wakampata mali yako, tuambie fulani yako wapi. Kwa kufika hapa nasema uacha tu nipeleke polisi, nifikirie mpaka niweke polisi ndio nifikirie niambie mali yako. Asa kufuatilia kapata mwili mali iko. Edalani Masani Odongunda emayande Steve Onserio dake kod nyithinde 2 e aluora makelo buok kadakne chalo mar le ka jodak to ne ok ong'eyo gima dhi nyime dalani. Steve Onserio kata kamano ok ne oweyo gweng' kod buok mar tim makoch mar nek kod pidho nyithinde 2 ringre mar min gi kende, achiel kuom nyithinde 2 bende oweyo ka osemiyo ich. Hiyo jamaa ametusangaza na matendo yake hapa sana. Alikuwa bibi ya kwanza na huyu ni wa pili. Sasa huyu jamaa ametushinda na hapa. Nigaiti sana. Nataka serikali inisaidie, itafute njia ichukue huyu watoto. Kaluwore kod OCPD Manyacheki Kipkemoi Kipkulei, jagono makoro weyo jodongo karundo luth kendo kino wigi yande owe thuolo higni 2 mokalo kowuok e odang'ech bang' ketho mar nego jaode maduong' e kinde manyime. Got some information that it is not the first time that has been doing so. Initially, in the year 2007, he killed the first wife, and that's why the community was suspicious of this when they saw him moving with the young kid of 4 years. He had been sentenced to prison and he just came back. He was released some 2 years ago. Ringre Steve Onsario kod mar jaode Evelyn Nyaboke otere kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Kisii kama girite mondo timnegi bero. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Mokotek pimo kawayo report mar Cynthia Onyango no eni anyuola moro bende gwenge mandagai wa mantiere sub county malego Usonga mano e county masiani koda chiedh nade bang' nyathigi manyinge Christabel Atieno kwa mepiny Saudi Arabia tok joma ne odhi tiyo ne riembe. Kaka jafwambo marwa Steve Biko lero nwa familia no osekawo moyo jumbe 2 maonge twak moro amora e kindgi gi nyargi ka koro gikwayo piny owacho mondo konygi e yudo kaka nyathigi duogo pacho. Nyathina nowuok kadhi dwaro tich mar mondo mi oyud green pasture, nowuok Kenya ka dwe mar 9 2022 tarik 16 kano dhi dwaro tich Saudi Arabia, notiyo motieko contract mare, koro kano chopo nodwa duogo to boss mare ne dwa ni mondo mi oduog. Kamane kaka Eunice Ogutu pimo lit ma en go e chunye kalre kod midhiero ma nyathine ma Christabel Atieno osebedo kakaloe e piny Saudi Arabia kama nodhi manye tich. Luoro nomake ma kendo nochako omedo kendo renew contract mar 2. Ka koro nodwa ni mondo koro contract ne mar renew ni orumo mondo mi oduogi, kendo boss ne nochako moyawo kode lweny momaye gigene. Bang' tamore medo rake tielo mar 2, Eunice lero ni nyathine ne isando kendo igoyo gi jatende e piny Saudi Arabia. Sani en kod higni 30 ne gigoye magituro tiendene te, magituro bade, magikawe, giwite oko, manokwanye mutere ka polis. Ka polis kama notere no bende okwang'e gima notimre, kane dhi manye kanyo kama neno oro wach ne nitie ne koyude. Okenge magisegoyo mar chopo ir agent mare pok onyuolo lemo ni mar agent no ne dwaro omenda maromo gana 30 kendo bang'e to agent nolal meru kapok oorne pesa no, kendo sani onge twak moro amora e kindgi ni mar ok omak simbegi. Pok wang'e kama nyathino nitie. Agent mare mar Candy Daniels ok mak sim, otamre mako simwa, mokwongo nomako sim mowuondowa, notero sim kama nyathin tie mondo wawinj sauti mare, ne kotimo mano. Koro sani ok omak sim mar ng'ata ng'ata
Nyathino be koro wakia kama entie ni ngimane chal nade. E twak mogik e kind Christabel gi familia mare, noywago chal mar arita mare, ka nyaka sani pok gichak gitudore kode. To gocho koywak ni mama kama ntie an marach, akale matek, kamuketani an gi rem. Polise gi be chal kama koro dwano mondo dhi koda yo moro maklongo. Chako gocho na koro ma communication ugikie koywak na ni mama idea gi waya mar stima. Kwayo margi ne piny owacho, ahinya to migawo mar tudruok pinje maoko, en mondo konygi duogo nyathi gi pacho. Akwayo jatenda ma en mbunge mara, Sama Tandi, gavana mara, James Aggrey Orengo. Kamora mora mauntie, konya uru nyathina oduog nago kato ngima, kato tho. Bang' bedo gi twak mogik kod nyathigi ma Christabel Atieno, tarik 21 dwe mar auchiel higani, anyuola mare e gweng' ma Ndagaiwa mayudre sub-county ma Lagos Usonga koro ni kod kwayo ne piny owacho mondo konygi yudo kaka nyathigi duogo pacho kae, ka nyaka sani okwamo e piny Saudi Arabia kata bang' tieko rak mare mar tich. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kowuok e kaunti ma Siaya wadhi e kaunti ma Migori kama piny owacho mar kaunti no oketo thenge shillings milion 227 mar chulo gope machakre higa mar 2013 nyaka 2024. Kata kamano riwruok mar jotimo rak dwaro mondo kaunti no kik chak chenro mag dongruok mamoko kapok ochulo gope duto. Jojuma ni kod mathoth. Mana kaka kauntis mamoko e pacho kae, gope mag jogo eko mane otimo rak osebiro ka koro dewo piny owacho mag kaunti ma Migori kuom higni malach. Nitie jogo mane otimo rak e kaunti ni ma Migori e komenda mar 2018 nyaka 2019 ma pod nyaka sani pok oyudo chudo margi. Wabandho close to 200 million sani. Kano wachako, we had pending bills that date back to 2018. So far, thothgi osechul to moko pod odong' manigi issues. Penjo maduong' mosebedo en tang'o miyo gopegi osebedo kuom kinde malach ka higa ka higa to osebedo ka keto budget mar chulo gopegi. Ei komenda mag 2015 nyaka 2016 piny owacho ma kaunti ma Migori oketo omenda mar milion 227 ma idhi tigo e chulo gope. Jakom mar kamiti mochung' ne budget e boma ma Migori Graham Kangali wacho ni bang' keto omenda mar bilion 1.4 e budget ma balang' mar 2 kata supplementary budget 2 e komenda mag 2014 nyaka 2015 gope duto ma odong' sani romo milion 227 kendo gikete budget mar komenda ni. Nyaka sani jogo mosebiro katimora kod kaunti ma Migori mapok ochul koro keto wang'gi ka girito ni to bende gopegi idhi chul duto e komenda ni. Our commercial banks or gold pesa ne contractors manigi LSOs gi LPOs mag county governments chuno contractor kata supplier mondo many pesa from another source. Jomoko dhi nyaka kum Shylock. You know what Shylock do. Arach otho wasiko ji mang'eny. And jomoko properties mage subduction simply because otiyo to okochule. Jagoro marwok no majo timorak e kaunti ma Migori Godne Soucho wacho ni dwaro mondo koro kaunti ma Migori ochul gopete kapok ochak chenro mag dongruok moko e kaunti ma Migori e komenda ni. Sani what we expect mondo wasemi communication ni pending bills should be a first charge in their commitment. We don't expect them to roll out new projects kapok gitilki pending bills. Oucho bende wacho ni kaunti ma Migori nyaka koro keto kenge mani gope oko bedo ka wacho ni rem mar piny owacho ma kaunti ma Migori e chiwo tije kata rake samachon e mosimiyo gope koro bedo. Ne counties ochako na wrong note, na wrong footing. Realize ni kane pok budget kokal ma pesa biro to counties ne roll out projects. Then ka pesa biro to biro pesa ma okoromo gi tije ma gise roll out. Moko ne roll out outside the budget. Mobile rolled out of the budget, you don't need interest. So they will divert money to pay such contracts to moko maneni a budget to dome. But pending bills of rumo. Nango miwacho kama. Sani nyualoro higanyoro. You look at the time money projects will be rolled out in this financial year. It was somewhere around September, October. Already no said the first quarter of the financial year.
And now, take for example, me teach Marigedo that would last for 6 to 7 months. Iloro higa kapo gitieko tich. Komachielo ogno ma jotimore e kaunti ma Migori bedo chiwo siem ne jotijego ma kaunti ma Migori matimorak mag kaunti ni kagiwacho ni mae en tok chik kendo gidhi kawo okang' mar chik ne jogo eko. Wan gi information nitiere county government staff matimo ohala gi county governments. We have put them on notice. We've told them either they choose to timo ohala, they resign, they do timo ohala, they bed kama wantieni, or they stick to where they are to serve jo Kenya. But okinya timo ohala gi ng'ama ondiki, you'll compromise the quality mar tich mitiyo kod supply bitimo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar pith kod pur e kaunti ma Kisumu koro lando muoch mar tuo mar achany kod akuodi mamako jamni kaka dhok gi diek, rombe kod mamoko gino makoro osechako landore. En tuo manochakore sub county ma Muhoroni gino masani osemiyo migao ma otel ne pith golo kum ne wuodhe mag jamni madonjo kod mawuok e kaunti ma Kisumu. Jaratije weche pith kod pur e kaunti ma Kisumu Charles Kakuku wacho ni giseketo kenge mag timo chanjo ne jamni mondo geng' landruok mar tuochego. Kaunti ma Kericho mogoyo tong' kod Kisumu bedo sayangore ni sani oseketi e kum wuodhe jamni madonjo kaka yo mar geng'o landruok mar tuono. Wan gi tuo mar landore mar jamni e Kisumu kani. Achiel en mar iluongo ni foot and mouth, mana chany gi dholuo. To kae to machielo kendo ma wan go iluongo ni lumpy skin disease. Lumpy skin disease en akuodi. Otuo keto dend dhiang' kuot mang'eny. Kaluwore gi kiwango ma tuo kono nitie, en keto gima luongo ni restriction kata tamo wuoth mag jamni kowuok kamoro kadhi kamachielo. Waluongo ni koro restrict movement. Ama gi dhok mar jo animal science to iluongo ni quarantine. Ibro neno ka dhiang' namba 1 olaw chwere dhoge mang'eny. Kipenjori tang'o mi olaw chwere dheni mang'eny kama indi. Kendo kopo ni iyawo lewe tibro yudo ka nigi adhola mang'eny, nyaka gums magi nigi adhola. Koro yudo ka chiemo bedo matek ne dheno. Kendo king'iyo ombong'ne ibro yudo ka nigi adhola. Koro nikech dhiang' ok nyal chiemo, yudo ka koro dhiang' tuo yudo ka koro ngima dhiang' dok piny. Mana kajuma wakelo ni chenro mar Gen Kanye kawuono wamenyo ni Alois Onyango. Onyango en fundi lewni matuklu tich ma osetimo kuom higni 60. Bende oganda luo modak Mombasa chopo ire mar yudo rieko. Jata chenro ni Walter Nyambaga yande chopo Mombasa kendo mbio wa mbakane. Embaka wa makawuono nyakoro magajwang' e chenro mar Gen Kanye wan kod Alois wuod Siaya. Kata kamano ok wantie Siaya, wantiere kaunti nogo ma Mombasa. Jaduong' Alois machiegni Ramogi TV. Alois Wilson Aumo Gutu. Ja Kanye? Jalego Usonga Nyadorra. Ja Siaya County. Nyadorra Market. Kichopo ka piny kamiluongo ni gweng'u Usugo. In wang' Alois kanyo. Mombasa ni biro higa mane? Mombasa nyono 56 ka orone gi jo mau kabiro dala ka Kenya poko nwang'o. Orone koro wasungu nong'e ni kami aye e thuru koro giduoko ora Mombasa. Koro oiko manyimbo. Wane wandala gi mama na. Koro sim kabiro ka koni ora otho to duoke Mombasa. Ma 1956 waidho gari gi mama na. Diro no kang'ado gari no pima kama to noni lweta podok maka. Abi ayuda gari no. Gari ni chulo pesa di? Siling 11 gi Simon. Kisumu nyaka Mombasa. To pesa mane chulo mang'eny kindeno kibiro Mombasa ne pesa di? Siling 26 go Tongilade. To gari ka lor Kisumu na yudo gari gi siling 5 nyaka Nyadorra ka Kisumu. Mano no maduong' e Kenya ka ne en 100.
asomo diboro klas 2 to roho ma Nyasaye gore kuoma to gimoma kaka neko tawe skul roho noloka kaka neko tawe skul koro chaka dhi skul kendo gin koro minwa puonja tijini. Rani chako nyono higa mane? 67 atiyo i factory Mbare taya. Kunde mage manitie? Atiyo Moja Clothing Factory, atiyo Crealess Industry, atiyo Kibokoni kamoro milong Caltex, koro santa atiyo kod Kibao Fashion. Ka inyono charan, tiwacho ni kinyone ahinya, to nyalo nyoso chongeni, gima chalo kama bende isewinjo? Ka watiyo fashion watiyo kod mar mach. Ok minyono ni, nitiyo gi tiendi achiel kende. To rach, kien gi homo kichangi, nikech kalin mag mach luwo tiendi ka idho kuomi. Bende homa thoro goyi, to ma onge gimo affect go. Jaluo, mane kada king'iyo Biblia, nitie bug Nyasaye mondi ni luo duto kuom luowa, Nyasaye ni kuomgi. Koro jaluo kong'e gimo to ng'e gimoro. Mane nyadhi mar jaluo. An kido natwang' ni kota kwena akia twang'o koti. Nikech akia adieri. Okadwa ketho ni long tang'eyo, long tanyalo goli kaka onyuoli. Wacho ni funde jo mibadhi, inyono negi mana betie lo. Ibe mibadhi osemaki. Atwang'o lepwa indi. To kikelo nanga ni sani, ka chiki ni bio tieche makama, ine mibiro leo. Koro ano kaja mibadhi. Dhano tamo wang' Nyasaye. Iwacho ni kinyosi e maber. Kinyosi be kwacho ni ng'adi wiwe ne dhano di koro tho mang'eny. Kech wiyo kinyal we ka kinyosi. Yes. Bende isebede kod moko maseche moko kitwang'o ne ng'ato to obedo gi ng'ur moro e chunye ni ok imiye gima nodwaro. Donge wacho ta andiko. Abro luwo gimi wacho nano ta asendike. Nungo ni kasepo numa nwang'o bor, bano ni to sianda ni duong' kosetin. In ja highway si tuonga longi e bundi in. Moka senyo to kora onge shida. Okay. Oganda luo kochopo Nairobi kaendi. Nyadi mathoth bende gibiro kumi kaendi to ka gibiro gin riekni mage mijang'ado negi ga. Mondo penja kaka dhano ne madho nyasore chon. Mano ne wasegano kode. Nyasore dhano ne madho nikech pur. Mondo miyo puro bere gi cham. To no kumade mikawo puga cha ionje chang'a ni biro chaki madhe. Koro kokoni ayo chako penja kaka niko joluo chon. An ka nene ngimana ka dongo higini mag 50 go. Ayeno kiko ng'ama dhako ikete gi bade. Irwake nanga Japan marachar. Kosesoye tipiele bur kaja maber. Lo kuom lo cha kuom dendi. To rieko wasungu kano biro nokelo nwa sanduk. Ang'o mamono jogi mondo wachi ni sanduk ni be ng'ato nindie gi ng'ete mondo nind kako winjoro nind ng'ama dichuo. Dhao ninda taro nikech ang'o. Kitho ininda taro, nyathini kotho ninda taro, wuor kotho ninda taro, mer kotho idala kan ang'o manyo ga poluka. Ang'o mi uninda taro. Moino keni dicho. Mane momiyo sani piny olokore. Ang'o manyo poluka ni ng'ato oninda taro, to ne moko deni tai. Nyaka deni tai. Ini deni tai, koro poluka kono ni ayeno no. Oromo ni na uroma warwakni na angano ede. Kecho ni kni lo kum lo. Bas, tosha. Korane kaka ni chako lemo neji. Roho ma Nyasaye kano gore kuoma. Kane wang'o neno, an wang' apala kindigem. Gasembo, nanwang'ora mabor sana. Kaka nochopo kona kia, no manya. Ado penji. Yes. Eri kaka ni nago jaluo. Ni teri gi ng'ato. No kinyal sero nyako kukonagi. Yes. Nang'o? Nyako biro ruang' ni nyathi, in kodi laki, okonyal wuoyo kodi, kendo yang dhi ng'wedo choge e bungu kucho. Kodi bemri mabiro maki ni nyako tamre in nikech okonagi. To yawuoyi wadu bende tengi. Okinyal dhi kodgi kwathi nyathi. Okin basgi. Koro ibiro kwalo bel gotieno. Bel idhi timo nade? Itero ni janak. Ng'ama biro nagi. Itero ne bel. To ng'ama oteri no ng'acha kik makri mako leti biro golo diel. In kodi chunyi ng'eya. Ta kawo leti na gitamaki go.
tagolo dhoga otiyo kod gimoko kaka pala jomoko tiyo kod gimoko kaka msubano mopiagi kendo tiyo gimoko kaka pala okwana achiel achiel nyaka auchiel kod idhi na pojo dala nunagi kod ing'ama irito kik inyon kama liel nitie okiwuoth kendi kik ung'ulo lawlo king'ulo ng'ato go gurungi titho nade to kuche mantie okinyon liend bi okinyal dhi nyono kori riti ina ng'ami wuothogo iteluoko dhogi no kinyi odhiambo kinyi odundo mimi ng'ule olaw oking'ulo law ovyo odundu ogada kiana luongi ogada ong'ade to oume kod yie gweno mibiro ngadhi luoko kod dhogi nyaki changi kik icham gweno kapok ichango lakini inyalo twi kichamo gweno lakini titi enying mar onagi enying mar onagi onagi giero no ne piny koko nagi toko okinyalo pod okinungo pod nyathi lakini ne en kod konyo konchiel inyalo tuo lewi okare okine ko sa to inyalo micha gumi hinyo ng'ato kabisa toke ka to konagi nafasi dongi lakika minyalo tonie kata pi kata nyuka mbedhi ni mulo lwet janak to ichulo diel nen kwero iwawe otiti jeno botiek mane kira chir kore kini wuoyi idhi dala koche no kimako lwet bwana no kada nduru be okigo ini tha bil tino tiri ati kada gimoro ne kain thuon in thuon ido kira chir kabisa tango mi wacho ni ne nyaka idhi kipondo jodala ok winj be ning'eyo idhi kelo sigo ing'amirito iko ing'amirita ichala wendo moro malich manie dala ka be gimichamo ka en giminono ibiro kela saa koro kaka an ng'ama ne nyalo chuna mama na onge ora no tho koro ng'ama ni oden koro ami yosigo chakre Kenyatta neno telo gite mar Kenyatta ne ber Kenya nyalo nyomo ga Chelsea ne ga Chelsea gotongelia biro gundu anyo banli a Chelsea 21 ringi pero ga Chelsea musana no ngo 210 koro masani watapango silinga par ga ngwen to nyamo ko beta machulo mutongwe ka to kinyombo kinde mano gik ni kori nyombo ni terango ango mane nyaka ngato ter nyombo ikungi winjiri gi nyako kisenjiri gi nyako hedele ne dala gi ing'e ni wendo nitie tigolo pesa yie kisegolo pesa yie manu usenjiri gi nyako koro kaure ne gi nyalo tuchako nyombo koro chaka nyombo koro inyalo nyombo ma okena rus ubro lewo nyako nto ywayo athiri machon ni endi amen en mana chwat madel nyaka ot koso nindo to so nyuome okodhi okodok dala kora men ni imako gi yawuyi mathuru gi kose yawotu usepelele munge kama nindo ngare ikawo yawotu abich kata auchiel kata kodhi kulo ndono ubolo kucha to nyake muyudo udhi go ngwech onyalo jokangane cho mak te kako dhi onge ng'ama intervene onge kara ng'ama bro donjo bende onge kaka usekawe ne kako sodhi un oganda mopogore e ogendini mamoko ang'o ma nyien kata mutimo wa mi ufwenyoru jaluo oken ng'ama ladhore jwale ng'ama kon wang'o pesa to dhi to dogo budget na kong'e ni gino roma nyaka kama kamano wang' pesa gima kelo radhruok en tiyo gi pesa marach ikin wang'o pesa idwa tiyo kode sani to kinyi kia gima notimre kiny to jaluo en ng'ama ojipanga kada sani nyipenye ni odwaro mana jaluo ke jaluo ng'ama ong'eri to dhako ka wuora olima e boma wuora nyalo ninde oda koso da ok nyalre wuoru chira ni e boma sabune mang'eni onge chira to chira nitie sabun awinji matut adwa ni winja maler yes sabuni miluokorigo to ruluokorego lakini ot kisuri okinyal ruogo mama ni kata goro achiel kisekendo kwero sabun to onge chira osiepna gimomiyo kitwa gi timbe wadhi lal abro nyuomo nyapenyi ni to chike ne kod chike wadhi ogwenyore bro chuna mondo alu chike dhako nikech ahere
mano kora selalo timwa gi chalwa to gimomiyo oro luor e piny luo okinyal dhi kamari ko kinyisogi chon mone dino belga fuongo inya fuongo no dino belga fuongo gukore nono koro ng'ama or kidhi kacha poya mbopo ni nuomo gumari mbe neno koru mari maro tho wago mbaka malach nyakoro Magajwang' kendo mano emomako gikoa mar gin kanye jata chenro mari kaka pile neno Walter Nyambaga wuod Kowero thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo oriti masani mano kori budho godong war gi josepe kale mon maber Machiegni mesa mar weche mag ohala kata kamano adwa nachiw puoch gi pak ne Walter kuom sigana ma jaberno mar Alois Onyango. En mbaka ma samoro ka in ng'ama ne ok oneno kwargi kata dagi to gin mbaka mamit ahinya okoni sabun kende maonge kwere boma. Ka kamano weche mag ohala ne moko kuom jolupo kadho wadh nam chumbi koni midhiero magi kale inam en kalore gi yiedhi manyachon magitiyogo kachiel kod wach lokruok mag kor lwasi. Magine gi wacho Mombasa ero matwak ewi arita mar jolupo kachiel kod okenge monego kaw mar bero yuto margi. Joja koni gi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jolupo kachiel kod jogo maloko hand rech kadhodh nam chumbi. Kae ne gilero moko kuom midhieche magikoni gisebedo kagikale magidwane kaber rakruok godo mapiyo. Hizi mashua bado bahari ikiwa mbaya haziwezani. So tuna hatari ya capsizing like we have recorded so many cases na pia tumepoteza members. Hata huu mwaka tumepoteza karibu members 10. Kwa sababu boti zetu haziwezani na bahari kubwa na kuna njaa, so you still have to go out. Hata kama serikali imesema nini utaona tu baharia wanatoka wakienda nje risking their lives. Na wakati kama huu wa monsoon wind kuna bahari kali ambao sisi tunaiita kusi. Bahari huwa ni kubwa imesimama. Vyombo vidogo vote haviwezi kutoka nje. Na ukijaribu kutoka nje katika kutafuta riski ni katika mawili. Roho yako umeweka mkononi ama twasubiri salamu kuwa umependuka ama umepotea. Tumeshukuru Coast Guard last year walizundua app inaitwa Usalama Baharini. Hiyo ukiwa baharini kule kama umepatikana shida yote you just hiyo app unaingia kwa hiyo app unasema mimi niko mahali fulani nimepata unaona kitu yote ambacho ni illegal ambacho kinafanyika baharini unaona. Hiyo tunashukuru sana Coast Guard na inatusaidia. En ngur mabene ne ochwal kod mine maloko hand rech makoni dwaro nitiere mar sirogi e yor chiwo negi tiegruok kaka ginyalo bero ohelni mekgi. Wakishapata samaki huu mama ndio mchuzi anayetuzia samaki barabarani. Tunaomba ikiwa kuna uwezekano wa wafadhili wowote wasaidie kina mama kipesa, kivyombo vya kutumia, kimafunzo ya kufanya samaki awe anapatikana kwa ubora. Baadhi yetu sana tunavua kwa creek. Mavuvi ya creek na deep sea ni tofauti sana. So tunaomba tupewe training, tupate na facilities ambazo zitatuwezesha katika kazi zetu. Na tunaomba pia tupate modern fishing gears. Eromono mane obagi kod riwruok midendo ni Stella Maris mochung' ne kedo ne ratich jogo matiyo e nam ne oyangore ni chiegni jolupo 100,000 wito ngimagi e higa ka higa e piny mangima. Fishers globally are classified as the most dangerous profession, the most dangerous occupation. It is estimated by some that up to 100,000 fishers die every year. That doesn't need to be. We recognise that the needs of fishers are increasingly important. Every year Stella Maris globally visits around 50,000 vessels, and only 4% of those are fishing vessels, but they account for a third of the concerns and welfare cases that we see. And I can say yes, we have had a ship here in Mombasa for about 3 years, abandoned the sailors, and the man disappeared. So what happens? Is this one of the responsibilities, first of all, to save the life of those who are there, provide, say, medicine, provide maybe food.
George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ibiro nino. Kawono kawokai koki mia sufriacha. Kasongo gikoni imbe gikoni. Nifiche ndani ya mabawa yako. Fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako. Unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.